luonga ni MC Ozoom maka pile chitundie kireg moko di bomba taro luare nyuka nyakwaro dudo jasulu awendo kiweyire nyakwar jabondo omera dawa no nenda yumalicha ahinya odudo nyarang'ango miwinjo no omera manu da makano ruo nyuke jikon to ne somo mage punda kitero ot maduong akoni kwarwe manukelo kodhi mar odowa Kenya kamo kama level odowa mineno mamon mapek mudo kopo ni chiegi mudo dowa to ikrini dhako dwa nyuolo nyathi madhi laro lo mit gi kiew okuta omit go saidi mengo kumoro moro an kago ndie kuda genga kwa chuda chieng nyomulo kuda genga mose jo piny buda chieng amose u ma nyakwar jamoko nyakwar ngilo buno wuonda nyakwar ngilo kago sumo siepna manu wayudo go ngiende chon manu omera mwaka mapeny kabisa wayudo ngiende kode omera makoro wayudo path koni to wayudo ngiende wayudo path wayudo ngiende mosa ne nyanguda witinyo molo good consulata nyosuga majal mane wachamo gotiende lwang'ni mambele majal mane wachamo gotiende lwang'ni mambele kapod ngima joma wang'iyo go nosetho nyeni wasomo go tembadi kodi mwasetimo dong wadacha acha gi wuda genga gi sikul but koro kwagi ke gine ne kanyo to kanyi makoro jonyo wago wawacho ni tho jomodong mondo dhi kode mbele kata bas bi lore jok kwame gine ne akoni maber kabisa kanyo ni kom driver oklar maka driver nigi sianda chielo oklar kome kome to kome su Ozoom ndie kuda genga Ozoom joma wago girunge thom ala tucha go ng'ato gi makebe motho ka winjo ni okawo nyawo yoma